An encouraged ni kata mana jakong'o ma samoro wanyalo nyiero ka nyalo yudo opportunity mar timore nade mar bedo kawuono wan e chenro mar taya, chenro manono ni weche matut koni gi koni kotenore kod injili mar lando wach Ruoth Nyasaye. Kawuono wan ka kod evangelist Lewis Okull. Ji mang'eny ong'eye kaka Polo. Wan abed kod mor marahuma gi wer manogolo machiegni manyiso jokong'o ni ikre uru nikech kawadonjo Polo kacha to en mana madho chak kod mor kich. Evangelist Fulrie ne jopiny kapok odhi mabor. Erokamano kaka osewach nyinga an Lewis Okull. Alemo Sophia SDA Church, Homa Bay, bwo Lake Victoria Field. Kanisa na madala en Uganda SDA Church, bende pod Lake Victoria Field. Erokamano. Lewis Okull, ji mang'eny penjo ni to wer mari isebedo kiwer kuom thuolo marom nade, to ere kaka nikelo fwenyo ni in kod mich mar wer? Ne higa 98 emane noyudo kasechako hero wer, to more of inspirations manayudo nowuok kuom jawer manosenindo Bob Samolela. Kech nadak e gweng' manosome, nadak Kanyawanga kuma nosome. Koro ne seche moko duogo kaka alumni, ower Kanyawanga, iluonge Kanyawanga, diere no ne en gi chiege. Koro chiege makone microphone to wer, ogoyo keyboard. Koro nadhi ahero gik moko ariyo kuome kanyo, goyo keyboard gi wer. Omiyo nadhi achako wach mar wer. Koro nanyalo wer, diere nawero wende jomoko manosebedo recorded, wer awera gi wiya. Kata kadhi e kanisa moro to anyalo kwayo thuolo tawer gi microphone ka ng'ato gona keyboard, kata ka onge keyboard tawer awera. Koro since then nabedo abeda ng'ama ohero weche mag wer. Wendi mokwongo ma ikwongo dhi ne studio kirekod itimo higa mane? Wenda mokwongo atimo aparo ni 2012 kanyo 11-12 ma atimo wenda mokwongo. Nyaka gi seche gi in gi wende adi misetimo ne gi recording? Sani to ging'eny kech aparo ni gin albums ma lawo abich. Gin albums ma lawo abich. Kane johera magi kang'iyo gi ga to gineno wende matin sana e YouTube, nyiso ni wende modong' gi ka ng'ato dwaro yudo gi? Johera to biro yudo gi with time nikech en mana pole pole ndio mwendo. Mondo i shoot video achiel odwaro garama kendo odwaro time, to being ni samoro an engaged gi gik mang'eny mag manyo pesa koni gi koni to gi shughuli mang'eny nyalo miyo videos dhi matin. Alafu video ng'eni dwaro pesa, koro samoro ka ok iyudo a push financially to ok inyal bedo thuolo mar mako video day after day. Koro mano emomiyo iyudo ka videos ok ng'eny kanyo, audios to ng'eny. To bende apart from bedo audios mang'eny, ka dene ni an gi thuolono maber mar koro ketogi, to anyalo kata keto 100 in a week nikech ndika wer ok en garama sani kuoma. Kata in a day anyalo ndiko kata wende 5. Ok ni roughly anyalo ndiko when I take my time to write them. Koro ng'eny gi oyiengore ni samoro finance nyalo koso mondo mi a engage kata ja video amiye kata gimoro matin omakna. Koro miyo ginya bedo mang'eny kunya as opposed to audio. An achiel kuom johera mag wende gi, to kang'iyo comments kata mane songs miseketo YouTube kacha, aneno ka thoth ji wacho ni Lewis Okull wende gi gin wende mamiyo ji puonj kendo miyo ji mijing'o mopogore opogore. Ang'o ma inspire ga ndiko mari? Mostly gin kaka wane contemporary world, nitiere issues madonjo, current issues madonjo, be it politically,
be it religious, be it gik ma kamago, be it social. Koro kadwaro ndiko wer, ibiro yudo ka thoth wendena ok gin short, githoro bedo maboyo kaluwore gi message moro maparo. To mondo message ni donjna malong'o, it takes me thuolo, to ok adwa nang'ade. Adwa ni mondo akaw thuolono mondo awache nyaka kamogik. Emomiyo ibiro yudo ka wendena otimore nade, githoro bedo maboyo. To this inspiration biro ni kaneno kata kaka samoro dhano timore. Nyo korona owuok, kantie wer moro nyawero ni korona ndalo giko. Neno kaka ochapo ji, yudo ka chife chwado ji e kanisa, sabath, ang'o, ilawo ji e lemo, dhoudi odin. To kidhi e chiro to iyudo ka gik moko nomol, kendo pong' kama gari, iyudo ka pong' ma ji obedo nyaka sambaza. Koro aduogo apenjora ni to ang'o matimore momiyo kanisa ema chandruogni nitie, to kuonde ma public gatherings iyudo ka gigi timore atima. Chaka wero wer moro ni Lazaro. Kaparo sigand Lazaro, en so painful e muma. Koro anyiso ji ni deko nyalo betie, lakini deko kata odeko machalani nyaka Yesu timore nade, nyaka ochopi. Kendo nyalo deko ni kiluwo lyrics maber, ibiro yudo ka wacho ni nitie kama onyalo deko machopni nyaka kar tho. Pod giko to nyaka otimre nade, ochopi. Koro inspirations gi biro kaluwore gi the environment ma ayudora, kaluwore gi the contemporary issues. Erokamano. Wendi masani timo maber mokalo mor marahuma. En ang'o mano inspire? Mor marahuma to of course asebede kanise mang'eny, to every speaker kochungo to nyaka yud ka en gi a different view of what heaven is, kata what heaven will be. Koro mor madhi bede polo ni nabeda to koro apare yawa. Koro ka evangelist ni ochungo to wacho ni Polo aoche mantie wadhi mana mo mar kichake midhi yudo onge chiemo moro amora. To wach machielo bende bire pacha ni Polo ok en mar ng'ato. Polo en mar ji te nyaka joricho. Because we expect to find jok ma bende notimo richo ma bende kata moingowa. To inyiso wa muma ni wadhi romo kodgi. The likes of Paul. Paul no persecute Christians mang'eny. To gine jok ma wadhi nene Polo. Koro miyo an encouraged ni kata mana jakong'o ma samoro wanyalo nyiero ka, nyalo yudo opportunity mar timore nade, mar bede Polo. Koro emomiyo atemo kete, though it sounds funny, to en gi nengo ni nikech dipo ka en bendo yudore kucho, to onyalo yudore apoya ka dhoge pod ok ochwake chamo gik machalo mokiti gi chage. Koro aneno ni oikra yani koro chak ng'iyo godo mondo kopo ni that transformation odonjo ne abruptly wadhi to oyud ka dhoge osechako ng'iyo gi gik ma machalo mor kich gango. Ok no target ng'ato, ok target jakong'o, ok target ng'awa, but koro nikech joricho bende emolos ne Polo, Polo wanyalo donje anytime nyaka gi jogo ma waparo ni otimore nade, ni ok dhi kanisa. Koro I was trying to encourage them ni giikre aika, should it happen ni oyudo that opportunity, to kik Polo dhi kawe gi surprise nikech diet me Polo. Ji owacho ni Polo wadhi wuothe joyalo, ok ni ji, but joyalo wacho ni Polo wadhi wuothe rangeye mag lulu, wadhi kale rangeye mag lulu, wadhi wuothe yore mag gold, dhahabu donge, to gi olembe ma wadhi chamo kuro. Koro I am trying to imagine ni kare Polo no dhi chalo nade. Koro an personally kidhi e Tanzania mar ariyo to awacho ni agombo mondo mi ane dalano, iwinjo, mondo awuothie akali rangeye mag lulu gi, anen gi wang'a, awuothe yore mag dhahabu gi, ane kaka kare timore. Olembe ka koro nikech koro onge gina ne tipo mag olembe ma dhi aywe amadhi. Koro stanza mar adek koro anyiso jowa nikech nyaka ang'e yud ka jakuoth nitie. Polo Elija gini noseikore, onge kaka idhi kuodh Elija. Kata Paulo moro ni donjo kuome, idwa yanye, idwa timori nade and the rest. Koro mano ema nomiyo achoko wechegi mondo mi anyis jopiny kaka Polo nyalo timore nade, odhi chalo, dho anakia. To kaluwore gi jayalo ni achoko wechegi akelo kanyakla.